Mondo gikaw tijni, gikonywa, giland, gimed geronwa ute, to be matin mantie go, gimed kata konyo. Gima rach mogik ni kata mantie gi, ok gin gi services moromo. Nikech ing'e ni sama idhi buoro, idhi buoro nikech ni ihinyori, inyalo dwaro thieth, i, weche mang'eny chando chunyi, inyalo dwaro ng'ama wuoyo kodi. Jahocho. Jahocho. Samoro be intie gi injuries moko madwaro thieth makare. Iyudo ni idhi iringo, kuma idhi buoreno, jogi ok nyal konyi kaka dwarore. Tiyudo ni kendo kuma udhiyeno, nikech gin kuonde matindo, ji opong'. Koro onge kata chik manyalo luor udigo mondo ne ni udigi timo gima kare. Koro aparo ni nitie very big gaps ma serikal nyaka donje nikech wachulo ushuru Kenya ka. Ayie ni jo civil society konyo. Lakini ma en sole responsibility mar serikal. Mar serikal, Koro wagombo ni gikawe ting'ni. King'iyo joma mine ka e Kenya ka, wang'eny kendo wang'eny moromo. Kendo wagolo ushuru. Ere kaka jok mang'eny moloyo jowetewago ma kendo chulo ushuru bedo ni sama gin gi chandruok to onge ng'ama ng'iyo gi e yo makare. To samoro bedo matek kabisa nikech wa joma miyo. Gini otimore ka ni yach. Gini otimore kinyuolo nyathi mayom. Gini otimore ka in gi chandruok moko mokelore gi tuoche ma joma mine yudo. Koro bedo ni en gima pek kabisa madwaro ni nyaka oganda gi serikal oriwre mondo okel kony. Mondo otime. E, iwacho kanyero sama koro ng'ato dhi e kar jot mondo obuor kae. Kuom ranyisi ng'ama miyo ma bende koro oriemb, samoro iyudo ni oriembi to oriembi gi nyithindi. Idhi rwaki gi nyithindo koso mana in owuon, in kaka ng'ama miyo kendi? Nikech thothne bende ng'ato miyo nitiere ka, odhi to obuoro kanyo kende, to oparo nyithinde ma oweyo ka. Nyithindo gi inya kel kae? Kaluwore